Gikone koro piny owacho chwalo omenda maromo silings bilion 24 ne chenro mag somo e skunde mag piny owacho. Mabiro dwe achiel nyaka ne yaw skunde ne somo mar tam mar 2 ka thoth skunde osebedo ka dang' ni temo tayo skunde kinde ni mabende nengo ngima oidho. Dwe achiel mar ywagruok ma skunde osebedo ka chwalo kaluwore gi pek mar tayo chenro mag somo nikech onge mar omenda. Okang' mar migawo mar omenda chwalo ne migawo mar somo omenda koro kelo fuong'ruok ne skundego. Maromo silings bilion 24 ema ochopo e aguch migawo mar somo kendo idhi poge ne skunde mana kaka Nyo Singi gi jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu. Kuom bilion 24 ni, bilion 15.6 ochwal ne skunde mag sekondar ma jopuonjre some to dok pacho. Chik matayo kaka ichudo ne jopuonjre dwaro ga ni japuonjre ka japuonjre oketne maromo silings 22,244 e higa. Skunde mag primar ochiwne gi omenda maromo silings bilion 4.6 ka japuonjre mar primar owinjore ketne ga siling 1,400 e higa. Chenro mar junior sekondar skunde mag piny owacho bende yudo silings bilion 3.8. Chudo ne japuonjre ka japuonjre e higa en siling 15,000. Juma mokalo, jaod bura ma Mohaye Mboko Milemba nowacho ni thoth sikunde ne dhi kaloro kaluwore kod pek mane gikalo e wi lewo mar omenda mag siro somo e skundego. And the challenges we are having in our schools are particularly related to capitation in our schools. That to date, as we talk, the Minister of Education and Government and Treasury and everybody concerned has not released funds to schools in form of capitation. Some of them are doing food rationing to the students. Others are actually deliberating with students on which means to skip. And that would be the lowest moment we'll reach in our schools. Nok mar omenda kod ochumi ma oidho osemiyo piny owacho chiwo omenda mag siro somo ne skunde kidam. Gino maten skunde ywak ni miyo gi pek e tayo chenro mag skundego. Nyaka Ramogi gi kanyo wadwani mondo wakaw yo mokwongo